actually did. Kawasuri nyakwara mogene jalup jakom mar duol mochung'ne bad migao mar doho JSC Macharia Njeru onyiso duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotich piny owacho SRC kod apisi mar jaga budget ma pachoka mondo mi owe donjore gi tije mag duol mar JSC. Njeru wacho ni weche duto motenore kod jotije mag bad migao mar doho nie bwo duol mar JSC kendo en ataro mar chik mondo SRC ochak chenro mar nono osara ma jotije bad migao mar doho yudo. Duol mochung'ne bad migao mar doho e pacho kae JSC onyiso piny owacho mondo we kalo keo kendo donjore kod weche motenore kod jokanyo mag JSC. Jalup jakom JSC Macharia Njeru oseyo duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotich SRC kaachiel kod apisi mar jalos budget e pacho kae kuom kalo keo mag tijegi kendo donjore kod tije mag JSC. So it's just a question of emphasizing that everybody needs to keep to their territory. Same thing also even with the control of budget. When it comes to withdrawal of certain expenditure that relates to the judiciary, there shouldn't be impediment or roadblocks. Njeru wacho ni bad migao mar doho onego miyo omenda moromo kaachiel gi thuolo mar tayo tijegi kaka yo mar chwalo tije mar miyo jopiny ratiro margi e yo makare ma onge ng'ikruok moro amora. When you're talking about independence, it's from all fronts. When it comes to the funding, when it comes to the processes, and also when it comes to the decision independence, we need to all support this institution. Mabiro jumbe ariyo kende bang' ogai mar doho Martha Koome golo ywak mare ewi mano mane owacho ni en donjruok gi tije mag JSC kuom temo loso osara kod omenda mambalang' mag apisas mag doho ataro kod chik. Njeru osiro weche mag Martha Koome ka olero ni weche duto motenore kod jotije mag bad migao mar doho ni e bwo duol mar JSC kendo singo mar chung' motegno rito ratiro mag jotije mag JSC. There's a reason why Judicial Service Commission was established. It is our responsibility. That's not the responsibility of SRC. SRC deals with other public officers, other institutions. But when it comes to judiciary, judiciary is exclusive mandate of JSC when it comes to their issues. That's what we are saying. Jatatije maduong' mar bad migao mar doho ne osingo mar chwalo bura e doho mar kwedo okang' mar SRC mar wito oko omenda mambalang' ma osebedo ka imiyo apisas mag doho e nyiewo geche maggi. Because either there's lack of understanding on the part of SRC, we assume it's a lack of understanding, we're just reminding them that when it comes to matters relating to the staff of the judiciary, is the responsibility of JSC. Bad migao mar doho ne otudo okang' makamano kod chenro mar rocho tije maggi e pacho kae. Pris Owino, Ramogi TV, Nairobi.